first of all, I'm a blessing to them, kaka muma owacho. Kono if onego gi treat as the blessing that I am, nyaka gi provide gi everything ma adwaro kaka nyathigi. Secondly, selfishness was in this context. Kasebedo ni an gi mwandu, an gi pesa, as in kapod aloso pesa, okonego bedni matin man go ni abo chiwo, nikech sama chiwe adhi dongi lweta nono to kanya dhi konyo jogi. Kono bedo selfish matin in the sense that akwonga loso pesa nani mo bed mang'eny makoka nyalo konyo goji. Mane selfishness mana wacho, ok ni selfishness kuom jonyuol, bed selfish gi gima in godo mi kuongi lose mabup kokichak chiwe. To bende penjo machielo ma bende dago mar penji Beli, winjo kata ka paro mopogore opogore wacho ni ber kikonyo janyuol, mano bende yor manyo gweth. Yes. Ponono nitiere kiwango mar pesa monego beni yoro ne janyuol ponono kata dwe ka dwe, out of mana willingness, kiyoro ne kose ponono janyuol monego beni keto ni kiwango ni ponono an miso dwe. Ang'eni Beli 20,000 ai kuom Beli. Kose onego beni ine mineno ni anto dwe ni ponono map kaluore kod budget na mae pesa manyalo kata pogo ne janyuol. Kanya neno ni janyuol ok onego ndik ni kako negi konye, in kaka nyathi ineno gik ma en godo. Koro negi wach ni an my budget na, to ng'at ka ng'ato e budget ne nyaka iket budget ni for parents. Koro luwore gi gima in go. Ka in gi 5,000 miye, ka in gi 20,000 miye, gima in minyalo, ni en mong'isi ni I want this amount. Ero kama na adwa mar mondo mi mak paro no gi kanyo adongi dakika 10. To koro e dakika 10 ni adwa chako gi James batha koni. Koro kiloso waluoro kama mogik bo bedo James. Koro ko kwalo times mang'eny James chok dhi bedo ka loso donge. Okongo mondo achak gi jalno ero ma bende wacho ni some parents should never be your responsibility. Wacho ni parents should never be kids' responsibility.